Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo mar chieng' tich adek dwe ndalo 19 dwe mar aboro 2026 nyakora mogi e weche manyien mag ang'ich welo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama weche pod otimonewa mag oting'o weche mag thieth ma bende nyo bed kilosi chakre nyoro nyaka kawuono ka jotelo mopogore opogore sekta no jopiny kachiel kod jotelo mag sirikal loso kotimo jatend piny William Ruto kopogore kod mano nyakwara mogi ratiro ne jogo manchano iro midhiero e kinde mancha tulo muoch Homa Bay bende weche ge wan go ka wan kod weche mathoth momakore kod ngima mari to mokwongo ayudo ne thuond weche. There were 7 souls. Unfortunately, the team has established that all the 7 people who are on board on that aircraft have perished. Ndeka la papla oluar kendo ka oko ngima jolimbe moko abirio e gweng' Mashabashe Lolokwe e kaunti ma Samburu. Kitu kama 1 hour ama sijui kwa 30 minutes hapo ndo nikaambiwa amepass. Alinipigia simu kitu saa 12:30 akaniambia ati town ni kubaya nikae kwa nyumba. Anyuola manyocha nyargi otho e tulo mar siasa manyocho muoche boma ma Homa Bay yuago ratiro. The Rome Statute to initiate an investigation, especially against the person bearing the greatest responsibility, namely President William Samoei Ruto. Jotelo maketo sirikal tesre dwaro ni do mar ICC otim nonro kendo ne jatend piny William Ruto magitudo gi njore mag siasa matimore e pacho ka. Wuoka kobiro lemo oko budho to ng'wech duogo dala ni jaduong' ogore piny e daraja akwa sirikal ka giyie to ging'inwa darachwani. Jopiny ma Kisumu West yuago ni sirikal ores gedo mar olalo makambo ikonoka machal mare rach kendo ma osekelo koda katho. Nyakora mogi wacha kod mago motende kod wach mar masira jaloko mar iluongo ni Liz Otieno bed thuolo mar ndiko na namba 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X Ramogi TV KE. Mechigni nyinga en George Bati. Ndeka la papla moro matin oluar kendo muoch mach e gode ma Shabashe Lolokwe e kaunti ma Samburu kendo weyo kawila berio ma timo limbe owito ngimagi kanyo. Report ma owuok kuom Kenya Civil Aviation Authority oyango ni masirano notimore kar saa 3:13 mar okinyi e kinde ma kalapapla no nowuok Loisaba ka ochomo Waso Nyiro. Ringre oting'o 4 magin jopiny Amerika, 2 magin jopiny Ecuador ka ja Kenya achiel mane en jariembo bende ne oyudore masirano. Report mar obila oyango ni welogo oting'o Josh Ostran mane en jariembo, Roger Dot, Adam Neveti, Stephen Vasconez, Henry Para, Michael Kontugi gi joma moko bende mane nitiere e ndegeno. Of an airplane crash at the Ololokwe Hill in Oralata Division. On board there were 7 souls. Unfortunately, the team has established that all the 7 people who are on board on that aircraft have perished. So far, the recoveries, the evacuation is ongoing, and we have managed also to recover some personal items, mobile phones and cameras, which will be given to the next of kin. Watimo mos ne ma oyudore masira ma kamano nyakwara mogi kowere kod mago kendo wadonje weche mag siasa. Ni jakoma duond bura mar ODM Gladys Wanga okichore gi chien ewi tulo ma Jumapil mokalo e kinde limbe mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Wanga okone e siasa mare kod mar ODM osebedo kama onge kod tulo kata matin. Osiemo jok mawacho ni biro Homa Bay mar kelo tulo kono. Ogoyo dhoge pinye tielo mokwongo kendo chikore gi chien kowuoro kit lweny mane otimore Homa Bay juma mokalo. Wanga olero ni ngimane duto pok ne ogoyo siasa mag chwero remo kod mago mag njore. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza mama huko Homa Bay kwa sababu aligongwa na gari ya wale watu akafa. Tunasema pole. Polisi pia alikuwa anaenda kwa haraka, gari ikapata ajali,
akaaga. Mimi nataka niseme pole sana kwa familia zao. Hii Homa Bay tumepiga siasa miaka yote bila fujo. Dong nyocho wako siasa gikidero kae. Nejio biro ne wabiro ko jwach kaka jitongore ni jitingoremo. Anasego siasa igni 15. Bura kaketo to bura jibire tema ngeny. Onge chieng mangato se inyore kata dichiel. Jakom ODM no odok ne duond burano kendo golo chung ni ODM ohero demokrasia kendo ok nyal siro njore kata maundo makelo tho mag oganda kata enyirok machal gi mano neno Homa Bay. Kwa sababu chama cha ODM, we are a democratic party. Let everybody have their say. Let everybody have their view. Na hao pia wakija waje bila silaha. Waje bila mapanga. Siasa si vita. Waje bila bunduki. Waje kwa unyenyekevu. Ndio tusiwe na malumbano kati ya watu wetu. Kata kamano, jatelno olunyo kweth mag linda mwananchi kod tendgi mobalo kod duond bura mar ODM. Na kuna wale ambao wanasema ODM sijui imesambaratika, sijui imebaki shell. Mimi nataka niwaambie watu wa Temo, watu wa Ringa, ya kwamba hii chama cha ODM iko na governors ambao wamechaguliwa 15. Na Migori ni ODM. Hizo ni serikali 15. Kati ya magavana 15, mmoja peke yake ndio amekataa mambo ya chama ya kukaa ndani ya broad based government. Mmoja juu ya 15. Chama iko imara ama iko imara? Magi oyangero mane obagi gwenge mag Teme County ma Homa Bay bang' bedo kod lalruok ewi weche mag dongruok mag teko sitima to kod KOP. Romo mane oyuore kod ogai mar ODM Dr. Buroginga ekini jodito mamoko. Na nimekuja kuhakikisha kwamba Dr. Samuel William Ruto, rais wa nchi, alisimama pale mwaka wa 2024 akasema watu wa Temo, watu wa Singre wapate maji. Tunapozungumza leo, contractor amekuja, ameanza kufanya last mile connectivity, anafanya hapa, afanye Kedube, na sisi wote yale maji yatoke kwa treatment plant yafike manyumbani mwetu. Ngamaguonye mitimonade. Ngamaguonye miguonye. Turwa Temo ka. Onge president manosenyo na Temo ka nyaka nene. President moango nyona Temo ka en President William Ruto. Toko biro giber koso ko biro giber. Mokawa Temo mokete map. Mokawa ko jwach mokete map. Ber koso ber. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yakora Ramogi kawa podwane motende kod weche maga tulo manchano muoch Homa Bay. Ene anyuola moro e kaunti ma Homa Bay odong kod achiedh nade tok lalo achiel kuom jok marito ngimagi pile ka pile. Tulo manchao muoch e romo mar linda mwananchi Jumapil e kaunti ma Homa Bay. Miyo moyang nyinge kaka Maureen Naluanga nowito ngimane koyudo thieth tok tuo kod nyamburko mane ringo ng'we airititi e kinde mar romono. Kaka ilero kod jafwambo marwa Utino Job, tulo manyocha muoch e kaunti ma Homa Bay nyocha weyo ka ji ariyo wito ngimagi kama moko yudo hinyruok e kindeno. E kar dak mashauri yako e boma ma Homa Bay, wede kod osiepe osebedo ka chokore e dala mar Maureen Naluanga kuom thuolo mar ndalo ariyo. Naluanga ma bende ong'ere gi nying mar nya Uganda nowito ngimane tok nyone kod mtoka mane riembo matek e romo mar kweth mar linda mwananchi manobagi e boma ma Homa Bay chieng' Jumapil. Kaluwore kod tipo mane itang'e wang' jowi e kar sa odhiambo kane jotelo mag siasa godonjo e chuny boma ma Homa Bay, nowuok mar dhi e menyo mare mapile. Then kufikia kitu 6 hivi mama kasikia ati rumors kuna lootings zinafanyika huko hivyo Tao, so alienda kuconfirm vitu zake. Ndio dakika kidogo nikapata news ati gari imemgonga. Ikabidi niende hadi OC ndio nimwangalie. Kufika OC nikapata kaa bado ako hai, but sikumanage kuongea na yeye. Wakaniambia ningoje hapo nje kiasi. Then kitu kama 1 hour ama sijui kwa 30 minutes hapo
ndo nikaambiwa amepass. Alinipigia simu kitu saa 12:30 akaniambia ati town ni kubaya, nikae kwa nyumba. Alafu ikifika saa 2 nikapigiwa simu ati amekufa. Nilishangaa sana. Hatujui ni nini ilifanyika hapo. Juu hatukuenda kwa the scene, tulimpata tu hapo kwa muchari. Miyo mabende ni kod nyithindo ang'wen ne en chiliel kendo ene mane en geno mar nyithinde ang'wen go. Anyuonde to wacho ni inyal bag ik mare e piny libamba ma Uganda. Wira ni anyuola mar wuon pargi okichore gi chien e chenro mar ik mare. Guy who came told us that at their family they have problems. They are not cooperative. They have some problems, many problems. And if it is possible, we can take the body to Uganda. We say no problem, but we need an assistance because you have not paid the girl. The girl is here. We don't know whether you kidnapped the girl. Tulikuwa tunatarajia mwili yake itapelekwa huko mahali penye alioleka, na huko mahali penye alioleka Western ni kama wamekana mwili. Hawamekuja hapa na wamesema hawamchukui tena. So wamekujiwa na familia yake kutoka Uganda, ndio wamemkujia. Na hao wenye wamemkujia kutoka Uganda pia ni kama wamekwama, wako na shida, wanahitaji usaidizi. Walikuwa wamekuja kuhudhuria mazishi, lakini wamekutana na hayo yenye wamekuta. Ati they have to carry the body back to Uganda where the lady was born. Seche malwasi medo kue, anyola ni ok bibedo kod pek kende, nyithinde ang'wen odong' kiye, ka jotelo poko loso e wachne. Anyola ni pod biro ting'o pek mar sanduk, ma ok dhi ting'o ringre min nyithindogo kende, to nyaka lit e wi tho mar dhano e yo ma ok odhi kare. Otieno Joab, Ramogi TV. Riwruok mar josiasa maketo sirikal tesre dwaro ni doho mar piny mangima ICC ochak nono jatend piny William Ruto kaluwore gi mago magiwacho ni medruok mag timbe njore mag siasa e pacho ka. Kagilose boma ma Nairobi, josiasa go wacho ni tend William Ruto osebedo gi midhiero mag monj ma kama tinende en manyicha na omuoche limbe mar linda mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachno. Higni 14 nyaka ne jatend piny William Ruto lony jok mar doho maduong' mar piny mangima mar ICC e ng'ute kweth mobalo kod sirikal dwaro duoko jok makamano e ng'ute kendo. Given the recurring pattern of organized political violence, the allegations of possible collusion by rogue state actors, and the apparent failure to prevent repeated attacks against political leaders, journalists and civilians, we call upon the office of the prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute. Kweth mobalo kod sirikal dwaro mondo doho mar ICC oyaw fail manyien ne William Ruto kalure kod tulo kod monj mag siasa mosebedo ka kwako romo magi e pacho kae mano magi wacho ni gin monj ma ichwalo kod jonjore mag sirikand Ruto. Should evidence emerge demonstrating that widespread or systematic attacks against civilians are being organized, financed, directed, or tolerated by those in positions of authority, we urge the prosecutor to exercise the powers provided under Article 15 of the Rome Statute to initiate an investigation, especially against the person bearing the greatest responsibility, namely President William Samoei Ruto, a former ICC indictee, and to review and determine the status of the previous charges against him. Etwak margi kod jofwamb weche e bworo Nairobi, jotelo go lero ni tulo mag siasa manyocha otimore e kaunti ma Homa Bay kod ndalo machien nyalo nyumo piny Kenya e bugo ka oko chunggi. No Kenyan should lose life, their liberty or their property because of politics. No journalist should fear death for carrying a camera. No police officer should be forced to choose between the Constitution and political interests. No citizen should be denied the right to campaign, assemble, or vote
because armed militia have been unleashed upon them. Gidwal achiel gidwaro mondo kel jotim nonro mowuok e pinje maoko mondo tim nonro ewi monj mag siasa mosebedo kadhi nyime e romo mag siasa. Kweth mobalo kod sirikal wacho ni William Ruto kod jonjore ma ichich gin mag sirikal gin midhiero maduong' ne thuolo mar demokrasia pacho kae. The 2027 general election must be a contest of ideas, not intimidation, a contest of ballots, not bullets, a contest of democracy, not violence. William Ruto and his militia are an existential threat to our democracy, but the Kenyan people are not powerless. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Dwe mokalo nyakwa Ramogi jo Kenya e kar chung od bura ma Ol Kalou nomondo dhi luto mbulu mar yiero jaod bura margi manyien. Gima nonego bed mana kaka yiero ma pile noduogo lokore paw lweny. Rapar mar kaka siasa ma pacho ka samoro iye bedo matek tweta. Ng'at achiel ne owito ngimane, jofwambo nogomo ma mwandu mag bende. Dwe achiel bang'e, duol mar KNCHR ogolo duondgi wang'ni ewi tulo mamedo jimbore e rombe mag siasa ma pacho ka. Simfros Okinda konyowa kolo report mar KNCHR ewi yiero matin ma Ol Kalou kod pachgi ewi medruok mag njore e pacho ka. Kom mar kar chung od bura ma Ol Kalou nodong' nono tok tho mar manen jaod bura makanyo David Njuguna Kerao dwe mar adek higani. Kaka chik dwaro, IEBC nochiko yiero ma adundo tarik 16 ma dwe mar abiriyo higani. Jochung' ochiko nonyiedhore mar laro komno. Sami Kamau ma DCP kata kamano ema nobedo jaloch e yiero no tok chodho ombulu 35,440. Kaluwore kod duol mar Kenya National Commission on Human Rights, yiero ma kamano nochakore maber e yor kwe. Kuonde yiero noyaw chon maber kendo mwandu duto mag luto ombulu nochopo e sa maber. Mak mana tulo noduogo muoche kar sa 8 mar odiochieng'. Lipot mogol kod KNCHR lero ni ngima oganda nosandi, gima nochuo nego ng'at achiel James Mungai Mwathi. Ji 6 mathoth gine jofwambo noyudo hinyruok odiochieng' kama moko 12 nohiny gotieno. KNCHR lero ni jonjore manomanore kod gige lweny mane ni e nyamburko matinde gidongo mane onge number plate kata man namba gine mirimiri nomonjo kuonde luto ombulu mathoth kamoting'o Ol Kalou Primary, Mumbi Comprehensive, St. Joseph Primary kod apaya mochomo Mugumo Primary. Oko mar Mumbi noti kod lisasi macheng'. Duol no medo lero ni kata obedo ni apisas mag obila ma kwan gi 1,000 ne ore yiero ma adundo no, jomaundugo notimo timbegi nyamonge maonge ng'ama notemo bwogogi kata geng'ogi. Nyamburko maonge number plate ne ringa oyaye ka mago man kod number plate ema ni sako igi. KNCHR koro dwaro mondo duol mar obila oru nonro ewi tulo ma Ol Kalou kod tho manobetie. IEBC ochiki mondo obed kod chenro mar rito ratich oganda e kinde yiero kendo non wach mar godho joluto ombulu bor. Kamano bende apisi mar okwach kich dwaro mondo oru nonro ewi monj motenore kod yiero ka jotelo ma pacho ka ikwero ewi siayo jopiny midwaro mondo kik yieti kod gima rach kod jotelo. Kotenore kod mano bende, tend KNCHR okwedo monj masani medo jimbore pacho ka ahinya kinde rombe mag siasa. E ute fwambo odiochieng' manyoro, jakom mar Kenya National Commission on Human Rights Clarice Oganga okwedo mager njore makamago mowacho ni keto Kenya kama tek kaluwore ni yiero maduong' osekayo. Duol nogolo listi mag monj makamano monego non kamoting'o mano manotimore kanisa mar ACK Cathedral dwe mar 6 higani, monj ma josiasa Kiumbu kaunti ma Kisii manotimore dwe mokalo, monj ma safar mag nyamburko josiasa Gilgil kod mano manotimore kanisa moro e kaunti ma Kisumu. Monj mar jofwambo Mount Elgon Kimilili kaunti ma Bungoma kachiel kod monj ma Jumapil manotimore e kaunti ma Homa Bay e kin mamoko. Oganga kwedo josiasa masiayo lweny ka koro jiwo jokanyo kamoting'o duel mar NCIC, apisi mar ogai mar obila, jotend siasa kachiel kod jopiny mitiyo godo mondo ka okang' kaluwore kod ting' ma ng'ato ka ng'ato ni godo. Ote makamagi ok wende it jopiny, to kaka piny medo sudo machiegni kod yiero, penye ni bende paro makamagi biro ketie tim. Osepod jopiny biro medo neno tulo mosebedo kadhiyo nyime pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Duol mar NCIC ogolo chik ne jatend DCP Rigathi Gachagua mondo chopi apisgi tich ang'wen juma manyien ewi weche ma osebedo ka wacho mag athwe rombe mag siasa ma osebedo godo e counties mag Kisii, Meru kod Vihiga.
Ma kata obedo ni Gachagua owuon to oserio dhoge ni weche manowacho Meru ne otiyo godo mana kaka ranyisi. Kata kamano, e romo ma Mathira, Gachagua nosemo jodak ma kono mondo kik yie UDA bed kod agents e kinde mag yiero. Gavana ma Busia Paul Otuoma bende oluongi mondo ondik dhoge e apisno. Lydia Okeyo nigi mathoth. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. So NCIC kama mnataka explanation mniandikie barua nitajibu nyinyi. Ne en tarik 25 kod tarik 26 dwe mar 7 higani. Kama jatend DCP Rigathi Gachagua nobono duol mochung'ne achiel mar oganda NCIC mondo mi ondik ne oboke mamiyo chik mar chopo apisgi mar ndiko dhoge kaluwore gi weche manowacho. Tunasema kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua nyoka pamoja na mayai ni kufukuza wale wote wanatembea na Ruto kupitia kura. Nyochane, Gachagua yande onyiso jodak ma Mathira mondo mi ogeng'ne agents mag jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro mondo mi kik gichopie kuonde goyo ombulu duto ma Mathira. Gachagua bende dwaro ni odhi ondik dhoge e weche manowacho alap mag Gusii, kaunti ma Kisii, tarik 23 dwe mar 2 higani. Weche mane geto jod bura manyaribari chache Zahir Janda kendo oseotie mare alorano. NCIC bende dwaro ni Gachagua ondik dhoge e weche manowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ni kod paro mar tieko tend alwora mar gode Kenya, kama bende ne oseo jotelo masiro piny owacho. NCIC wacho ni Gachagua ka orem chopo apisgi to gibiro golo chik mar meko mare mondo mi chwale e nyim duolno. Jago ma bende ni tago maliet en Gavana Busia Paul Otuoma ma NCIC dwaro ni odhi ondik dhoge e wi weche manowacho e romb siasa manotimore Junction Mabulanda e kaunti ya Busia tarik 27 dwe mar 6. Ka NCIC dwaro ni ochop ondik dhoge tich abich jumane. Riwruogo kinde ma pachoka LSK bende ogolo boke masiem moko kuom jokanyo mar riwruogno kama oting'o jaod bura ma Mokureni John Kagushia kod jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma ka giwacho ni ponono ni timbe mag kiro weche mag atuye odhi mbele ok gibilur gologi kendo golo nyingegi e bugo kinde kendo tamogi yalo buche e doho Mathurka. Bend chik namba 13 matao chike mapachoka okwedo timbe kiro weche oyai manyalo kelo atuya, nyang'o lweny kendo kelo luoro ne oganda e kinde yiero Mathurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi, mana kaka winjo ka NCIC koro dwaro mondo jotelo go ndik dhogi ka purwane motenore mana kod weche ogogo mag siayo oganda kata manenore ka gin mag siayo oganda makoro NCIC dwani mondo moko kuom jotelo ndike dhogi. Mane en jagoro e sirikand kaunti ma Homa Bay telo mokalo ma bende sani en jasiasa Isaiah Ogwe okoni obila mondo kaw ndamo mar chik ne jogo manyicha ne ochano ke tulo e kinde romo mar Linda Mwananchi e kaunti no gi kodera ma okalo. Ogwe wacho ni tulo makamago ka ok othirgi e sani to dhi keto piny Kenya ya ndaki motelo ne yiero mag 2027. Kotene kod jotelo mamoko gi ywago lal mar ngima, hinyruok kod kethruok mag mwandu modhuro e kinde tulono. Pinje machalo Haiti, Somalia kata Yemen gigi ne chakore mana matin kama. Omiyo nyaka wang'is jotelo wetewa ni gik mwaneno ni wawacho ni mondo koro wan wagurre e kombe mosemiwa ni ok wadwa ni wawuogegi nyalo kelo gik madongo makata wan ok wanyal manage ko gik ni koro kethore. Mae kaka Somalia nokethore mokawo higni mang'eny kotamre losore. Mae kaka Haiti nokethore mogik nyaka sani kapod idwaro mana ni mondo okony gi jogo to be pok obedo ka. Ma bende gimomiyo Yemen nyaka kawuono pod galagala nyaka sani. Omiyo adwaro ni mondo atieki kawacho ni tich mar rito jopiny gi mwandu gi te mano tich mar sirikal. Kenya ka ema pod iyudo ni ng'ama loso seria nikech seria marito piny mar county mar Kenya ni ilose e parliament aeto ker goye lwedo kendo the same person ema be pod ketho seria no. Kare koro wanyalo chomo kanye ka jolos seria ema ketho seria. To kwayo mara akwayo ker kaka ncho wuoyo chieng' moro kanyo kano order CS mar interior ni ene gunu mondo dilwo kata the amasa mondo mi odilwo. Wan kaka jo Kenya warito neno ni to ker gi order mane ker utimono
owinjore obed implemented mondo joma bei mano wito mwandu gi ngimagi mondo oyud justice. Nyakoromogi wakawo ywe marwa dakika en 24 bang' sa achiel weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono. Aneno ka Benson Chicharito wacho ni news opong' gi weche mag tulo kila saa. Jokanyanam beduru mos mayo klwenjwa mano kaluwore kod en. Akwayo joma be ni mondo wuog oko mondo en be wacho gike kanyo. Ok ang'e ni en be en Jahoma Bay. Sarah Singa mantie ma wuok wang' neno West Kanyamkago wacho ni en koda erokamano ahinya Nyasaye kende mondo okony piny Kenya. Tom Jakadete wacho nyamor ahinya kod weche mag ang'ich welo ntiere gwenge ma Nairobi Garden City. Opija jachoma Nyamasaria Kisumu neno maler ahinya kendo en Nyamasaria kanyo. Morin bende kodi kuom kete Ramogi TV. Jeff wacho ni George Bati watimo mos ahinya ne familia mawito jogegi. Awuoro kaka jotendwa ma Homa Bay rieko olal negi. Koko ma jotendwa lando ok bi konyo jopiny kata matin. Gibed gi kwe gidong jopiny. Jalang'o Otieno yudo maber ahinya Wichlum Beach. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV. Calcom Caleb wacho ni entiere yo makare. Kenneth Matiba Makana nina kantire kumba wang'e tek. En be wacho ni omor gi weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono. Weche nitie kama thoth Nyakoromogi nade dadikul ang'ich welo ler ahinya. Gima notimore Homa Bay rach kabisa. Josiasa machano gigi ng'e ni Nyasaye neno. Martin Ochieng mar Weya ema wacho kamano. Erokamano Martin in bende kuom kete Ramogi TV. Weche gi medo chopo. Indo John Wura Sumbi en bende en kod waka. Yiena mondo akaw yogi kanyo dakika 26 osekalo bang' sa achiel mar odhiambo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok kende ka watieko yweyo ni. Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Tuko na hizi kama hizi ni matoke, kama hii aina hii ni matoke, hiyo ya kupika. Iko hizi ndizi za kuipa. Sasa hizi tunasiita ndwafu. Machiegni kendo Nyakoromogi wadhi nyime. Otieno ma pinyuru kata jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono oromo kod bishobe 4 madongo mag kanisa jokopere kar jot mare manitiere boma ma Nairobi. Romo ma kamano noywore kod Archbishop Philip Anyolo ma Nairobi, Archbishop Maurice Muhatia ma Kisumu, Archbishop Anthony Muheria ma Nyeri kod Archbishop Komengich ma Mombasa. Nyasino bende noywore kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi.
Romono biro tok weche mag medruok tulo mag siasa jimbore pachoka. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiso duol ma ochung'ne yiero pachoka IEBC mondo ler hinyruok kata ikruok margi mar tayo yiero maduong' ma 2027 ka bed ni ok gichano choro nyime yierono. Koloso dalane manitiere wa Munyoro tok wach mare mar ni sirikal ok oyie gi chal mar Kenya ok oningo taye yiero. Jatend kata jalup jatend piny machonno wacho ni nitiere dwaro mondo onon duol matayo yiero e pacho ka IEBC ikruok mare mar neno ni gitieko luoro mar choro nyime yiero mowinjo bed ni timo higa manyien. Jatend duond burano mar DCP wacho ni pod obiro dhi nyime kod semo jopiny mondo kik sir jatend piny William Ruto e gwenge ma masawa mar Kenya nyaka chopi duond burano bed maonge ng'at masire ka koro odwaro ni jatend piny mondo oikre ne ng'wech mar tipo e kinde yiero mabiro. I want to tell Ethicon, the Constitution of Kenya is very clear that an election for the president and no other leaders must be held every 5 years. The first Tuesday in August of the 5th year. And that is 10th August 2027. The general election shall take place. What Ethicon must tell us is the level of preparedness. And we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us through the process and explain to us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. And there is no escape route, William Ruto. You must face the people of Kenya in the ballot. There is no escape route. Hata ukitoa fujo, hata ukileta gangs, hata ukilalamika, hata ukilia, hata ukienda Dubai na kurudi, the election must take place. Nakura mogika wang'iyo motende kod weche mag thieth ni paro medo wuok mar duoko chenro mag thieth e lwet sirikal mamalo ma oyangore odiechieng' mar tieko romo mar twak e wi weche mag thieth ma pachoka, romo ma osebedo kadhi nyime e boma ma Nairobi. Riwruoge mag jochiw thieth ogolo paro mondo mi olosnegi duol mabiro tayo weche mag thieth kata telo ni weche mag thieth, paro mag governors to thir godo. To kaka jafumbo marwa Judith Omondi lero, jatend piny William Ruto ogolo chik mondo resi midhiero ma okwako chenro mag ndiko jochiw thieth mag UHC e yo mongirore, makawo kamano to ibiro dwaro ni mondo chwalgi e bwo sirikal mamalo. E odiechieng' mogik mar tieko romo mar twak e wi chal mar thieth ma pachoka ma obagi e kar romo maduong' ma KICC Nairobi, ywaruok kod twak matut owuok ma otudo tend counties kod duoko chien chenro mag thieth e pachoka. E twak ma otelie kod jatend piny William Ruto, riwruoge mag jochiw thieth oseyo counties ka gikoni ochopo kinde ma nyaka duok thieth e sirikal mamalo, kama moko kama oriwo jakom mar riwruok mar Clinical Officers Peterson Wachira to golo paro mondo mi chuog duol mabiro bedo kata yo thieth ma pachoka ma ok opog moko kuom lemo ne tend counties kod sirikal mamalo. As we speak here, we have healthcare workers who on the 9th of every month can't access care because governors have not sent money to SHA. SHA has locked them out. So you offer services that you can't offer get yourself. 8.6 billion was allocated for absorption of UHC staff into permanent and pensionable. But as we speak today, nurses in this country are on strike because the county government have refused to absorb these UHC staff. If you can be able, through the Intergovernmental Coordinating Summit, deliberate under Article 189, it is actually possible to have a joint authority to be able to manage the health workers across the 47 counties under one authority. Kuom dweche koro, ywaruok osebedo e kind tend counties kod moko kuom riwruoge mag jochiw thieth, ahinya to jochiw thieth mag UHC, madwaro obok mag andika e yo maongirore, ywaruok ma jatend piny William Ruto osingo tieko e thuolo mar juma achiel, maka otamore to jochiw thieth go itero tiyo e ute thieth ma itayo kod sirikal mamalo. Let us sort this out. And let's give ourselves a maximum
of a week and sort this out. I have given options. I have said, if the counties have a problem absorbing these workers, the national government will absorb them. Paro mar mayo counties teko mar tayo thieth okwed ma okalo kod jotelo mag riwruok governors kama oriwo jakom riwruogno Ahmed Abdullahi kod governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif. You need to ask yourself, Your Excellency, what are the conditions that made a CBA to be signed in 2017 that every government that has been able to come through has not been able to do a CBA like that? Most of the time in the past, it has been an issue of disbursement and releases of money. In this particular case, Treasury has disbursed. We are having crossover issues, which we will deal with on Monday. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okoni duol makeyo yedhi e pacho ka KEMSA dhigoro lai makare madhitayo kendo menyo kaka yedhe ichiwo e pacho ka ute thieth duto. Equipment worth 9.8 billion shillings in 239 health facilities in 44 counties of the Republic of Kenya. And that work is ongoing. Equipment you will not have imagined. CT scans, the MRIs, the lab equipment and so forth. There is a lot of equipment placement ongoing. Ermo mar romoni, mathoth kama oriwo kaka shatiyo, ahinya to ne jotuo mag tuoche matama, omeny kendo geno chiwo mar loso ma osekethore. Judith Omondi, Ramogi TV. Anyuola moro kod jogweng' mawuok Kadongo korando e Saba County ma Kisumu West, County ma Kisumu, koro dwaro mondo sirikal wuog oko mapiyo ger kato gundho lalo ma Kambui Konoka matudo gwenge ariyogo. Tok jaduong' moro lwar ma wito ngimane dweni kane otemo kalo kodhi kanisa. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jodago wacho ni olalo no osemiyogi midhiero kama otelo ne tho ma kamano ji abiriyo mamoko bende ne oselwar kane gitemo luwe magiyudo hinyruoge mopogore opogore mag fuoni mag dendgi ka koro gin kod luoro ni midhiero no nyalo medore kaluwore kod kodh El Nino ma nja nolandi ni biro chwe e pacho ka. Ma e chalo lalo ma Kambui Konoka motudo gwenge ariyo, Kadongo kod Korando e sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Picha moko kaka thoth jodak makae, ahinya to joma hikgi oniang', kukni gi luoro e kinde ma gitemo kalo e wi olalo no gichop loka machielo. Ne familia mar mosenindo Nicholas Anyango, kalo olalo no koro siko miyogi paro mar lit e chunygi tok jaheragi lalo ngimane katemo kalo olalo no tarik 2 dweni. Mowuoka kobiro lemo oko budho to ng'wech duogo dala ni jaduong' ogore piny e daraja. Akwa sirikal ka giyie to ging'inwa darachwani. Jowetena an gi lit e chunya mang'eny kuom jaduong' na no kechane manyocha wan kode ka koro jaduong' dhi e pole yo moro mafuwo. Konywa uru sirikal. Thoni nopoa to mirima omaka kabisa. Daraja ni osakawa kum ndalo mang'eny. Kiwachi awacha ka okolos to butingo maiti wiwa obiro tingo maiti ga churo nyaka watere dala. Jodak yango ni masira mar thono kende okema olalo no osemiyogi to nitie jogo moseluar bende katemo kalo olalo no kendo yudo hinyruoge kaka mag wil kod tur e dendgi kamoting'o nyithindo koda ka joma dongo. So many people have been injured here, around 7 people in total. An gi mine 3 mosetore daraja ka nyaka koro chopo kama koro onekeni. Osehinyo mang'eny, osehinyo ka jakwara kae mogore piny ma bade ong'ikore ma moni chano ogore piny kar nyathi e goke sani koro nyonde jaduong' ka. Pesa no osegol ka chon kodero dondi nene deputy mayor niloso go daraja ni nyaka sani daraja ni pok olosi ma koro chopo kama ji moko torie koro nyochopo kama tho wuokie. Jodak go koro tielo seyo ne jotelo mane giyiero kuom serem chopo irgi kendo kawo okang' mowinjore kata bang' chwalo negi wach e wi rach olalo no gino makoro okelo negi nyaka tho. Ne wasetemo chien kacha, MCA is aware, ong'eyo ni daraja ni rach, MP nosekero joge ka, gavana nosero joge ka,
makoro nochopo point makoro kwa penjo wach daraja ni tiluongo ni wadwa madh chai office moko madongo Kisumu ka. To gima lich na pok gibiro be pok ng'ato nyono ka ang'eni ka wawacho tiwacho na buom pingo MP abuom pingo sendeta abuom pingo MCA. E kinde ma gikwayo sirikal mondo winjruok gi mapiyo ochopo resgi e lwet olalono, gikoni gin kod luoro ahinya ni ka kodh El Nino mane olandi obiro gore piny, to kata mana 70% mag nyithindgi matiyo gi olalono ka hawo skunde sombgi biro rochore. Luoro ma wan go ni koth mabiro madwe mar 9 ni kidek chak muk daraja makoro dong mararacha manyewa gundho ni, to at the same time kidek kata ng'at moro chak thoe e daraja ni. Akwayo sirikal mar Anyang' Nyong'o kaka gavana obi ochopie kata en owuon kik oor ng'ato obi one daraja ni kik chak bineg ng'ato kendo. Jodak malworani koro medo sundo sirikal kod jotelo mane giyiero mondo owuog oko mapiyo okonygi gundho laloni makambui konoka kapok kodh El Nino ogore piny. Gigolo siem ni ponono mano okotime wang' sa, to gin kod luoro ni ji mang'eny biro medo wito ngimagi kata yudo hinyruoge mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, tiyo lalo makambui konoka, sub-county ma Kisumu West, county ma Kisumu. Daka 41 bang' sa achiel mar odhiambo nyakoro mogwadhi e yweyo machielo mar Ang'ich Welo. Aneno ka ote ma gumero donjo ka enena ka entiere kamara Rapogi Boy Wood Ouma, erokamano in bende kuom kete e Ramogi TV. Kwedo tulo manchao mabeleta ahinya siasa minegruok godo e matero jowa kama joma okay, aparo ni okondiko moriere ahinya. Nyaka ne jodolo we yalo kochomo siasa ka joma tindo bende koro chomo njore, piny osebedo ka dung' remo kendo bede osemedore e gwenge. Akwayo ni mondo umany jo Nyasaye pinje maoko mondo bi okony Kenya. Steve Nyathi Nyasaye mar Sori Bongo ema wacho kamano. Adhi yweyo aduogo bang' thuolo machuok kende gi mamoko. Kik idhi mabor, ma en Ang'ich Welo e Ramogi TV. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Atemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Pari ahinya niti gimoro amora matimre sani en chenro mar Nyasaye, omiyo gima timre ni mana kare. Kapod niti ni koda machiegni, gimoro amora ni kare. Osebedo kokonya ahinya samoro amora makale chandruok. Rakesh en wuoyi maber ahinya, kendo ber kod pari. Kenyni waseyiego. Ang'o? Nyathi dok en mar Rakesh. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
0811 star 288 hash to get Amazing Grace as your skiza tune. Nakoromogi koro adonje weche mag tuke ma bende wang'iyo godo mago mag jiwo tuke pachoka. Tuke mag Shabiki Champions Cup mosergi shabiki.com dhi timore Muthaiga Golf Club ma higa mar adek moluore ma tukego ibago Nairobi ka joloch dhi wuok kod $1,000,000. Kopogore kod mano, jotugo duto idhi mi thuolo mar donjo e jackpot ma gin bende ng'ato ka ng'ato nyalo yudo mich mar $1,000,000. Muthaiga is not just a club, it's a legacy, and we don't take it lightly. The chance to stand alongside it and to help put this tournament in front of more Kenyans than ever before. So here's our promise. We'll bring our energy, you bring your excitement, your excellence, and together we give the Patrons Cup the stage it deserves. Our format is Ryder Cup. So 3 days, 5 games, and on Sunday, we crown a winner. So as captain, I invite you all to Muthaiga. We have a village, lots of food, lots of fun, and lots of good golf. Dakan prangwan gauchiel bang sa achiel nyakoromo gi watiek weche manyien mag ang'ich welo gi kanyo ka ang'oromo sa 3 mar otieno wadhi duogo ka kod weche manyien mag oimore. Nyakoromo gi kama bende wabiro bedo kod buch jopiny. Buch jopiny ma kawuono wadhi bedo kod Dr. Davji Atela ma en jagoro mar riwruok mar lakteche pachoka KMPDU. Wadhi kod mbaka ewi weche mag chal mar thieth gi kinde ni nyakoromo gi rumo mar thieth obedo ndalo ariyo Nairobi ka kendo paro obedo mopogore paro mara ne ka oponi counties ok nyal ndiko lakteche manitiere buo UHC to sirikal mamalo biro ndiko gi. Manyiso nang'o? Nitiere paro midhiro mondo gol migawo mar thieth e sirikande mag counties kendo duoke e lwet sirikal mamalo. Gin paro ma bende lalruok obede. Kopogore kod mano nyakwaramo gi moko bende dwaro nitie ni mondo chug duol mabiro tayo sekta mar thieth mana kaka osetimore sekta kipimo kod mar somo. Nyakwaramo gi gin weche ma wadhi go e mbaka ni to chal mar thieth chalo nade. Dhiambo ma kawuono kata otieno ni kikang' idhi mabor e buch jopiny sa 3 mar otieno. Jaloko mar osebedo Liz Otieno, nyinge en George Bati, waromo sa 3. Oriti masane.